capacity mare sambasa kito pigni mo chokneji. That is a problem. Mapene chal mar weche counties amoko kiweyo mago makalu gin gidhi nade nyiswa miwa picha mar counties mago ainya mago machalo kaka Nakuru mago machalo kaka counties manyeri ere kaka picha margi chalo kotende gi weche mag pi gimbe gintere kod midhiero makamagi. Oh, that's a good question. What I'm saying gimapa awacho ni counties ma beto se chopo malo example maber manyalo wacho en Nyeri County. Negi kamba chiel ma ke check performance after every year so yoka work number 1 to source mare mar pi ok di so much no ngeny wa nya lakini support apparently from the time when we formed the county government is a little bit super because kata mana a capital city kama watieka pod one below because demand mar pi capital cities around almost 800 to 900,000 cubic meters per day. To you look pod produce around between 500 to 600. Omi mediro ponitieka. Ntie counties mangeny makata Garissa County, Mombasa, most of them pokwa chopo the standard madwarore. To meyo emomi ha wacho ni lek ma Kenya nitiere godo nikech Kenya en achiel kuom pinje mag en family UN family ma kata ke owinjore ni mokalo ni kachopo higa 2030 onego bed ni wan gi pi duto te onge ngama ni onge pi maler minyalo both kod sanitation. Omiyo midhiero mine moneno e pinywa mar Nyanza ki range maber tineno ka chigni okwako Kenya nikech nyalo dhi kata mana Kwale kata Mombasa o kata northeastern kata eastern province